Jotend kar ohala maduong' mar Tatu City oseyo Gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi ka giwacho ni jatelo no dwaro asoya maromo siling bilion 4.3 kokalo e chiwo lop gedo. Preston Mendenhall mochung'ne Tatu City owacho ni Wamatangi kod piny owacho mare odagi puodho chenro mar gedo manyien mar Tatu City kuom higa 1.5 koro. Giwacho ni Wamatangi kanyakla kod apise mage ne temo yako lowo eka 40 mag lobno. Gimedo wacho ni gavana no e kinde romo e kindgi ne dwaro mondo bwasne bath lowo mar gedo mondo eka koro puodh gedo manyien ne kar ohala no. Gimedo ni deko puodho gedo manyien no miyo gilal mathoth. Strongly condemn Salome Wanaina and Governor Wamatangi for attempting to extort foreign direct investors, international investors in Kenya from New Zealand, the United States, United Kingdom, and Norway. These individuals here have held up for more than a year and a half the approval of Tatu City's new master plan. All the while, they try to seize 40 acres of land from Tatu City, including land for Governor Wamatangi's residence. The value of the land they are trying to take from Tatu City is 4.3 billion shillings. That's about $33 million US.